Mano tu gimok nyalare. Ang'o me luwa? Inga maoro nego bedni waluorore kod yok ni luwa kuonde gi ani mokwongo nang'e ni isebe idhi barogi e bathe kacha karisidi midhi luwo nyaka kama bire. In kari dwani beno bwana mano to hapana. Aye yani wang'iyo. Anbe mokwongo ni chok natimo mana for example testing 1 2 mara mar kendo ni chok akendo mere dier. Inise ujogo ng'ama kendo e 1 month. Pedro ka kidwal matin ni onda neni Roma ane matunda tin moyingi witugo koda koro wache ma aweni wawu kucho kabiro mos to kale ang'o sekethre kendo makoro itimo marach iwinjo kanine ko dala te wacho makoro the second week bwana isedako dwa ka bwana ineno kama go medic na ngo medo jo chan gi jodhier dhao ji ng'anyo jo sitofu ywak jo mitokni ywak elenga in makata gimitime onge ni nyero ni neno TV watch news manadi in okay breaking news you are going home ha koro wache koro wigi ariyo kata ka ng'at makwalo dala ya wigi ariyo dong doko senyisi kata kanini no imiyo wawari ok ni wariembi anto kitok rach ana siriembi ga Toka tango mo yang isik maka wono because you stay for so long. Ache ko so dire gwinjruok mose bede kinde gi nyamera ya wache makoro ibi hapana ibi njo bedonjo kanyo to bedonje kadanga yel bugno to kodo mando wadhi chwanyere kabisa. Kete last week akia kama ne manamba kama ke kwa donje gima dwani mondo wawinjire bwana ng'ama duong. Ing'ama sengenya ka dwako gudu mal Bob Marley. To taki par ka Bob Marley bwana. Mage to marasi la mage bwana. Kenyo chini biro bwana na timo ngono ero nadhi aolo nyaka chama ineno kama ogo cha sano rumo sani ka wukot kaya cha warado mana sapa ineno kuwa pondo sani in bende kor kicha kinyono di kama bire mathin mogo mana mbaka makusigire monde ko yudi gimoro idwani mondo in bedi maksi bwana bigona ng'ani bwana apango bebe moko ka ungetiende bwana ng'ani luwa nyaka sani bwana apango bebe moko ka bigona ora ne bwana kana ng'ato nubiro limbe bwana to kodwa dok Pemosha kamano, vidi ne ng'ani? Jide shahid kanade, matona. Bwana mama. Nase kweri gigori no. An mokwongo no kadwa kendo ndemno ne biro ni ir Maxi, koro Maxi monego beni wuoyo goda. Maxi anadwa kendo nadwa kendo Judy. Wach Judy no bane mana chuni go. Ne. The initial ne. Mane One what you police you can gather a tiro maro mar private private jogi goyo an maka kanarimbo mana kingumu awoi marufuku kikichaka nini order go and pack with this and go magada ka poni nyalo thigi nyaminu no tiuru kode koro wache mtewe kata you teach teach me biro video kama ne mapodwe manyu teach no wana kwa manyu teach wan watiyo teach manyu teach wan watiyo no kinek watiyo ai kai biro lolu lembi gi papa ebene mage tango mo kwinju wacho ge ngato duong tonga kata moya ni wuyo kode kamano to konya go kare wacho mako pati gitin nade chumu sabongo ponga miki nakadede ne bwana ngato nyalo daga ko ani yene ari done teluo by the way what you said odi kwani tema ngo bwana masiku bwana nyulo kwa bega ne tanzo ni gona wapenji no kadwa mbaka bwana kare wapi anti maneno apenji ko ina watim nango bwana okwate Yaman adwani mondo wadhwa furuga kendo one more time wadhiane kamwane adwani furuga mana days